Fiat Kenya. Mano kaluwore kod oboke ma bende jagoro maduong' e bwo migawo mar arita Dr. Raymond Bomolo nochiwo odiochieng' manyoro. Kata kamano, Bethor wach maneno ka nomi pek e gazet mano mar Daily Nation gindike kanyo ni Hackers Paradise. To gima mako wang' kata mana kachako kodi masara en ni ok en okang' mokwongo ma bende koro mbui mag piny owacho osebed ka irocho. Mano chakre higa mar 2016, higa mar 2022 nyaka sani. Dibed ni en lessons kata mana okwaso paro oksom nwa yo makare nikech auditor general wacho ni gisebedo ka gitimo nonro gimiyo piny owacho to nitiere yom kata mana laxity e piny owacho ma pacho ka. An aparo ni gimotimore ni kizungu wacho ni en wake up call mar sirikal mondo ging'e ni somo masani nyithindo somo, the world or the technical, so kapo ni ok ginyal bedo ahead of ng'ata to wadhi bedo kamiluongo ni wan kamarach. Nikech king'iyo kanyo chaka kaka kijana moro ma Sona West na odonje nyaka e bank. Koro mano nego nyis sirikal ni somo ma nyithindo somo sani to gi research ma gitimo gi patch gi e yo makare to kata gi e piny mangima gik mosebedo katimore nyaka koro gi ket measures makare manyalo bedo ni rito data kata mana gik magitiyogo e technology. Aparo ni en gima osetim nanene gazet kaka auditor ose raise that issue ndalo mang'eny to sirikal ok timre nade, ok tim gik mokonigi mondo mi gitim mondo mi system gi obed secured. Moaso wan kaka jo Kenya sani ma almost gimora mora nikech wase succeed kidwaro gik ma sirikal osetimo maber ten digitizing services mag sirikal including sani koro nyaka mar law. Koro sani kidwa dhi transfer gige lopi en gima dhi adhiya digital. Koro ka gik makamagi timore to wan gi luoro chako bedo. Nikech ka nyaka lopi sani en digitized to jomoko nyalo donje system mar sirikal ma gilor kata gitime gik ma gidwaro. Mano nyiso ni ng'ama ong'e kama lopa moro nitiere onyalo dhi adhiya modonji molok mabede nyinge kich the system mar sirikal ok secured. Koro en high time mondo sirikal otem kaka nyalo mondo gibed ahead of everybody and giket measures mabeyo manyalo secure the information magingo kata systems magitiyogo e era mar digital ni. To ng'eni gima mako dhok nyakorom ga jwang' bende kinthuolo mosekalo ok en mana bad migepe mago mag piny owacho kende ema bende achudhe mag mbui donjore godo nyaka mag counties mopogore opogore wasebedo kwaneno ka gidonjo